Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien. Ni riwruok mar Azimio ne okwedo duoko mag yiero mar tend piny Kenya ewi mano mane giwacho ni duol matayo yiero e pacho ka en IEBC ne orocho duoko mag yiero kendo miyo William Ruto loch. E duoko mane olandi kod jakom IEBC machon Wafula Chebukati, William Ruto ne obedo jaloch bang' yudo ombulu milion 7.1 ka iluwe machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga gi ombulu milion 6.9. Pogruok e kind jotelo ariyogo ne ombulu 233,211 kende. Kata kamano, duoko mag IEBC yango ni kauntis 4 makaluo ombulu maromo 595,808 ne oninde udi ma ok ogo. To en ang'o ma dibede notimore? Jafwambo mar siasa Chris Owino kolono wachni. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Higachiel bang' jakom duol machon mar IEBC Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch yiero mar 2022, riwruok mar Azimio pod okoyango duoko makamago. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Okang' makamano ne omiyo riwruok mar Azimio oluongo ng'anyo mar kwedo telo mar William Ruto e chak dwe mar adek higani. Ng'anyo makamago oseweyo ji mohewo 50 ka owito ngimagi, ji mathoth kod hinyruok ka achiel gi kethruok mag mwandu. Dwaro maduong' mar riwruok mar Azimio en ni IEBC oyaw kuku maduong' mar kano ombulu mar yango adiera ewi ombulu mag tend piny. Kaluwore gi Azimio, ogai margi Raila Odinga emane obedo jaloch, kata kamano IEBC ne orocho duoko mag yiero mar tend piny kendo miyo William Ruto loch. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wacho ni pogruok mane onenore kind commissioners mag IEBC ewi duoko mag yiero mar tend piny en ranyisi makende ni yiero mar tend piny ne onge kod adiera. Ok en wach mowuok kata kuom Azimio kende, ok en wach mowuok kuom ODM, ok en wach mowuok kuom Raila Odinga. En wach mowuok kuom joma ne duol manochung' ne weche mag yiero ma iluongo ni IEBC. King'iyo wan gi joma ochung' ne yiero gin commissioners kata commissioners, gin ji 7. Kuom ji 7 gi, ji 3 ema ne opuodho duoko manolandi Bomas of Kenya. Ji 4 kuomgi ma bende mang'eny moloyo ji 3 ineno ka nowuok kata kapok olandi yiero modhi Serena mowacho ni ok giyie gi gima ne idwa landini. Koro emomiyo wan kaka jo ODM gi Azimio kwa jumla wate wawacho ni nyaka tim nonro makende mondo ong'e ni tang'o manotimore weche mag yiero gi. Kapo ni ng'ato IEBC notimo yiero maratiro, commissioners go kar romb 7 dinowuok bowacho ni mae ndite kaka nogoye. To mae ndite mana Chebukati gi langi 2 moko ka ema osiko wacho ni ne wagoye maber, ne wakwane maber, jinoko kwale. To kop nyisgi ni kara biuru pime kendo koro wuge do wabiro beda penya bede wi mesa ka ipime kaka nokwane, ipime kaka nobedo. To giwacho ni awano kwa bibiro mano gidhi ponde Eskad Supreme Court. Waneno ni dhano ne wantiere godo. Opinion poll ne nyiso ni wan man wanyingo wayombo wach kura ne. To okwa hikore mar rite. Nokwa hikore. Ng'eny jowa manoketi ofis mamalo ka ne okwa hikore mar rito kura. Emomiyo ne wagore piny. Kata odoko ni Azimio pod oramo ni IEBC ne omayo ogai margi Raila Odinga loch, nitiere paro machielo ni gwenge mag oganda luo bende ne okogoyo ombulu madwarore mar miyo Raila Odinga loch. Kaka Ramogi TV ne wadok chien mar menyo ni to oganda luo manen gi geno ni kura mar 2022 koro ne dhi keto wuodgi e loch, to ne owuotho nade e ombulu mar tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022. Kaluwore gi kwan mag IEBC, jogo mane ondikore kaka jogo ombulu e kaunti ma Siaya e yiero mar 2022 ne gin ji maromo 533,603. Kuom ji maromo 533,603, ombulu maromo 371,992 ne oyiero rangi mar ombulu mar Raila Odinga kod Martha Karua
e kinde ma rangi mar tong' gweno mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne owuok kod ombulu maromo 4,320 kende. Jachung' mar Agano Party Waiga Mwaure kod nyawadgi mar Roots Party ngire George Wajakoya ne oyudo ombulu maromo 940 koriw e kinde ma ombulu maromo 1,894 to ne okethore. Kaluwore gi IEBC, ombulu maromo 376,354 ema ne olut kod jodak ma Siaya County. Manyiso ni kuom ji 533,602 mane ondikore ka jogo ombulu e kaunti ma Siaya, mana ji maromo 372,248 kende ema ne owuok oko mar luto ombulu e yiero mokalo. Mae yango ni jogo ombulu maromo 155,248 mawuok e kaunti ma Siaya ne ok ogoyo ombulu e yiero maduong' mokalo, kata odoko ni Raila Odinga wuok e kaunti no. E kaunti ma Kisumu, ji maromo 607,496 ne ondikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mar 2022. Kaluwore gi duoko mag IEBC, Raila Odinga ne oyoko ombulu maromo 419,997, Ruto ne owuok kod ombulu maromo 10,011, Waiga Mwaure kod Wajakoya to ne owuok kod ombulu maromo 1,027 koriw. Ombulu maromo 2,572 ne okethore e kinde ma ombulu maromo 431 kod 5 ne opuodh kod duol mar IEBC. Kaluwore gi mano, ombulu maromo 173,889 ne onindo e kaunti ma Kisumu, achiel kuom gwenge ma Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Kowuok e kaunti ma Kisumu, Nyong'ong marwa ong'ong'o wang'e e kaunti ma Homa Bay. E yiero mar 2022, kaunti ma Homa Bay ne kod jogo ombulu maromo 551,111. Kuom kwan makamano, ji maromo 399,784 ne osiro otiko mar Raila Odinga kod Martha Karua e kinde ma okapu mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne ong'wano ombulu maromo 3,497. Waiga Mwaure kod ngire Wajakoya ne oyie kod ombulu maromo 831 e kinde ma ombulu maromo 2,045 to ne okethore. Ombulu maromo 404,112 ne opuodh kod IEBC, mayango ni e kaunti ma Homa Bay, ombulu maromo 1,047,2 ne okochopo e kuonde luto ombulu e yiero maduong' mokalo. Kalapapla marwa ne ong'ado nam kendo goyo ng'wech nyaka e kaunti ma Migori. Ler mag IEBC yango ni kaunti ma Migori ne en kod jogo ombulu maromo 469 kod 53 ne jolar kom ten piny moro amora e yiero maduong' mokalo. Kuom kwan makamano, jogo ombulu maromo 294,136 ne oyie kod otiko mar Baba na Martha e kinde ma jogo ombulu maromo 52,525 ne othal kod chenro mar bottom up mar William Ruto kod Rigathi Gachagua. Jogo ombulu maromo 1,112 to ne opango lai e tok Waiga Mwaure kod ngire George Wajakoya. Ombulu maromo 1,611 ne okochopo dwaro mar kweth mar Wafula Chebukati. Kwan makamago keto e lela ni ji maromo 119,669 ne okoketo e tim ratiro margi mar siasa mar goyo ombulu e yiero maduong' mokalo e kaunti ma Migori. Mae nyiso ni e kauntis 4 makaluo, ombulu maromo 595,808 ne onindo e udi e gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo kwan mag ombulu maduong' makamae ne onindo e udi e kauntis mag onagi kata odoko ni wuodgi ne laro tend piny. Dibed ni oganda luo ne okwano nyithi gwen kapok gweno otoyo tong' kose. Ne samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere, okay? Baba oseyombo.
gini wasekao, okay? Koro kucha achiel ne to gini to timore wasekao. Onge gima pogruok moro manyalo kelo. Wang'ni ne wadhi e kura ka wantiere gi sirikal ne wacho ni ne ni korwa. Koro aparo ni ma nyaka bed ni omiso ji nyawo ma koro ji wacho ni ka sirikal onge kodwa gi wach wang'ni, gi wach moro maduong' e luo ni gini wasekao. Koro ng'ato chiwo sa 12 pok odhi go kura, en oseyang'o diel, gini wasetimore nade? Gini wasekao. Yiero ma jo Kenya mang'eny wuok nega motegno king'iyo mos en mana mar malo ka mar rais, nikech mano e kuma idware kura mar ji duto mondo wuogi. To mano e kuma ne joluo nokowuokie malong'o. Ji nokawo ni sirikal ni deep state kaka ne giwacho biro konyo jatelo mondo oyud gini. Wiwa nowil ni ok en ga deep state, gini en ga jopiny ma joluo dine chop atamalo 90 mondo go kura. An yie Raila de sani en president mar Kenya. Nyaka ne wachak go kura gi multiparty ka 92 wasebedo ka wadhi e yiero ka sirikal mantie ok dwarwa. Koro ne nitie mor gi lo mane wan go ni wang'ni to koro sirikal mantie onge kodwa gi wach. Koro jomoko ne nyalo bedo gi paro no, to mano ne en paro marach kabisa kupo ne ne pach jowa moko mano mono gi chope polling station, nikech in sami wacho ni deep state dhi miyo utelo ne odhi miyo utelo kuwuok kanye ka ok go kura. Moko kuom jonon siasa kod jopiny bende tudo wach makamano kod chochni e gwelo kata nominations mag ODM e gwenge mag Kaluo. Adira ni kanye. Kirango kata governors joma nochung' Kaluo, onge governor mane odhiano post. Campaign ne en campaign ma iye liet. Kendo kura sami goyoga, ja ogombulu kodhige gombulu no, iyudo ko gombulu ne president, imiya ombulu 6. Ok wachga ni wan wabiro mana gone governor marwa kendo, or wan wabiro mana gone president. Koro campaign notimore Kaluo. Mano ka yie gi wach mar ni nominations mag ODM nonego chuny jopiny mondo gi gombulu. Political parties kata kaka ODM adieri makende, ODM onge capacity mar timo nomination. Kata parties moko gionge capacity. Gionge capacity niya nomination mag chama are almost like a general election. Kich kange time MCA, women rep, ginoero kamano. Kom ka kom negi candidates a beach, nyakange goal ballot papers. IEBC tiyo gi about 40 billion to do this thing. Unto, udono utime kaendi, gi less than a billion, sambora million 500. Ok nyalre. An gi pacha, ta feel ni neno wach mar consensus, okorach. An pok abedo gi direct ticket, pok no miya. Ok ahere ahinya. To okorach kopo ni otie olose maber. Gima no kwatimo maber en ne wach ma direct ticket ni noningo waikre ne, to ne ok waikore maber. Mokwongo noningo bed ni waketo candidates wagi otim giluongo ni bonding giromo, especially areas ma competition ni malo ahinya. Watimo bonding, jibedo kata ka compete to hera moro nitie ni ukechun joka ng'ata achiel. Mano ne ok watimo. Chiwo direct ticket en e pend chik mag parties ogogo, okay? To samoro ne nyalo miyo chuny jomoko nyawo, okay? Mamiyo koro kochepo seche kata wacho ni yawa an ng'at ng'ane to koro ang'o? Koro ok oyudo, koro an bende atimo ang'o? An koro ok adhi go kura. Tok yudo otiko mar ODM, jogo mane ochung' e laro kombe mag siasa bende wachore ne oweyo tiyo matek mar manyo ombulu ka gin ne giseng'eyo ni kuondego ne osedonjo. Niwinjo ka koko wuok ni mbadi goyo candidates mag ODM. To ano kako candidates mag ODM nakonogo ni unindo chiuru mondo cha campaign. We uru celebrate utikni manyo yudo, utiko eru yudo uro udhi yude kombeu. To be udhi golo jowa mondo kam okokura kaka wadwaro. Kech mane gima important piny luo. To ng'eny jowa and I hope ni okobi winjore mopogore kendo. Ng'eny jowa kano yudo tiko negi dhi honeymoon, negi dhi chela ko celebrate, gi negi manyo kombegi. Ne ok many
ne ng'enywa ne wuondo Raila ni wakonyi lweny to ne gidich gi kombegi. Koro mondo mi ne gichok jowa mondo gigol jowa e villages mondo jowa ong'e ni kura ni gi pek marom nade nobedo maonge. Then ji mang'eny bende koro ne wang' ni to jakom dhi time nade. Emomiyo wayudo 72%. Kopo ni ji obiro ji 15,000 mogo kura to ji 7,000 go kura to ne gin ji 14,000, ji 7,800, an ng'e ni pod oyiero ayiera. Ting'e ni mano ok en kaka mar president. Mar president en ng'eny mar ji, nikech kama ugoye ni un ugoye tiriwe, pod idhi pime gi ma Mombasa, pod ipime gi ma Marsabit, pod ipime gi ma kumachielo. Kaluwore gi IEBC, jatend piny William Ruto ne oyombo bang' yudo ombulu maromo milion 7,176,441 ka ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluwe e ng'ute gi ombulu maromo milion 6,942,930. Mae yango ni pogruok e kind William Ruto kod Raila Odinga ne en ombulu maromo 233,211 kende. Turnout wa mawang' ni nyowuok e Nyanza ni nyorach. King'iyo gi higa mane wayude turnout ma piny ne ma nyotimore ni en 97. Higa 2002 ne turnout obedo 78%, I remember. 2007 to nwago almost 90%. Over 90%. To 2013 mene 80 something, 85, 86. Kata mana 2017 en over 80%. Kuro this time to nyorach nikech turnout marwa nyo 72%. Kata obedo ni ne osetimore kaka ne otimore, paro pod nitie ni puonj nyalo bedo ne oganda Luo e higni mabiro kaluwore gi dwaro mar mondo giwuog oko kar rombgi mondo duondgi kod tekogi owinjore e paw siasa ma Kenya